Ngeo bati. Yes. Wana jo Nyanza. Onge kama nigi demokrasia Kenya mzima malo jo Nyanza. Kata sama pinye tek makoro idwa kedne pinye ni jalue mani mbele. Ema bedo ka mbele mokel demokrasi Kenya waka. Kata sani momiyo omulo ni kan mawan kore ratil freedom of expression give media jalue manotime. Mi check from 1982 mingi Ramogi oginga Odinga mi donje Raila Odinga mano jalue manotime. Nini nyithindo matendo gi kako mulo gikia gibiro kaka ge godogi idwa wacho kenya weche mang'eny gikia gigi kama no wae uromru samobire ratil ambe atin bata sumu ocho no duong uromru ambe atin emesa maratil order we emesa maratil we ngeni adwa ngeni samo bedo ka kata in bati ipuonjri weche moko matin ngeni Yesu kana jatolo fias Yesu kana jatolo fias no dongo question motamogi koro en kendo duong koro Yesu cha no somo kano kwero joka apari no se somo Biblia koro kobiro to kwero gi kong'iyo Biblia ema dwani omulo obi kosu somo mondo kora kokwero wang'wa to en gi facts ineno shida mawanago en ni kata king'iyo history marwa ODM ni obiro 205 dalawa ne wan NDP ne wakalo ne wan Ford Kenya ma mokono dong mokono dhi king'iyo historia ibong'eyo wach joluo yes but gima dwani awachi ne oganda en ni kata omulo gi ne gidwa donjo korwa kucha gidhi giwuo ne jowa wan to wan jo Kristo to kudwa kelo Islam wayiego nyiswa ni Islam ni ang'o moberie molo Kristo ok ni gima wadwa neno kaka nyocha gimotimre nyocha ka osoro odonjo kama Arati boda mar joluo kacha Arati pogo basari tibiro migo bunde tuf midwa negi jo to kacha ne nigi nyithindo ne nigi mine ne nigi mon manigi ich nyocha wadhi ko chairman mar ginene mar party mar ODM mar Migori ang'o mano timre bati jogi gidwa kelo kudwa uso ne jopiny UDA maruni oyienu we don't need ne when atie kideni correct what ye omulo anyway ni dong na iwuoyo right adam information ji ingeni ji otho egicha nyocha nikech udwa uso ne nguruwe to wana jo Kristo ingere George Biden to ineno le mitelu George Biden kidwa uso gimoro usa mos maonge weche kikikel violence weche violence matimore Nyanza wakwedo kabisa kendo